kaka kiwacho. Aparo ni wach mar kelo loch gwenge ni en gima ber. Waluonge ni blessings for that matter. Gimomiyo awacho kamano nikech mbele kacha kane wan kod sirikal ma malo mwaluongo ni unitary government, yudo pesa mane biro e ground ne biro through gima ne waluongo ni siasa mbaya maisha mbaya. Okay? Koro kane dhi maber kod sirikal to ninyalo yudo thuolo mar yudo pesa. To kane ne ubalo gi sirikal to ne bedo matek ahinya mondo uyud kaka unyalo yudo pesa no. But kuom koro biro actually ka onge devolution, katiba ma wan go sani ni di koro onge. So gi pacha aneno ni kelo devolution ne ber. But agombo ni mondo wapuonj jopiny kama, mondo jopiny owinje weche ma wawacho gi. Nitie procedure ma pesa dhigo e county government. To procedure no samoro ema rocho ratiro mar jopiny. Iyudo ka pesa mokwongo ikuongo ipoge e bunge through gima waluongo ni division of revenue bill. Tiwacho ni Migori kata Siaya biro yudo bilion 9 or bilion 7 kaka okete no. Okay? To pesa te ichoko kod sirikal mamalo. Koro sirikal mamalo ni kosechoko pesa to nego beni opogonwa pok mar jo county kaka biro. To asesomo gira budget ni kuom karibu koro nyaka nyo devolution chakre. Gima sirikal mamalo timo en ni kuom dweche 6 mokwongo pesa madhi e county matimo dongruok bedo ni onge. Gioro mana matin machulo jotich kod gik machal kamano to pesa development onge. Koro kikwano sani from dwe mar 7 nyaka dwe mar 12 most of the time ibiro yudo ni pesa machopo e county mag development bedo ni onge. Koro ka pesa no sebedo ni onge, koro pesa ichako rang wachne kabiro dwe mar 1 dwe mar 2 ka. To mondo tim procurement ma osiepani awacho en ni okaw katin ahinya to wigi 2. Koro gimosebedo katimre en ni jopiny koseketo pachgi e wach mar public participation to ka ging'eyo ni gidhi timo programs e higa te mangima to gidong' kod thuolo matin ne dweche 4 mar timo dongruok mitimo no. To koro yudo ka counties kosebet piny moneno ni project monego beni timo cha ok ginyal time ka higa dhi rumo to gikelo chik moro kanyo ma koro giluongo ni supplementary. Supplementary kinde ka kinde en yemolo orocho pach jopiny. Koro ka jopiny orito ni project manene giwache public participation cha biro kara jobunge mag county osebet piny moloko kaka pesa no tiyo mondo gimatch reality mantiere in terms of disbursement mar pesa mabiro. Gimoro makendo nyaka nenre en ni okinyi ka wabiro to aiwacho ni Ministry of Education samoro bedo kod deficit mar around 20 billion per year. Mano pesa mane gitimo ne budgeting to pesa no kochopo kuomgi. Tiwacho no chopo kuomgi. Counties be ni kod challenge machal kamano. Ni samoro ochikgi cumulative amount mar 400 billion miwacho no, lakini mochopo e pony mar counties en kata mna 350 billion. Ero kamana makama kage kanyo kada mar mondo mi agwenyi kata mna ge paro nikech aneno ka yweyo oseromo ko yo matin bange ibro bedo ka inyiso mathoth kotenre kod mana nyakoro ngejwang sabicho oseromo kikidhi mabor waduogo kod atwak in bende kamoro moro mintiere wabro bedo kwa winjo pachi kotenre kod thorwach mabende wantiere godo.